Jochiw thieth manondiki kod orak e bwo migao mar Global Fund obago ng'anyo kiny ma kawuono e nyim apisi mar migao mar thieth e pacho ka. Gilero ni gisebedo ka giketo andika manyien kata kontrakt higa ka higa e bwo higni 16 mokalo e bwo Global Fund ka singo ma sirikal ni biro ndikogi e yo mongirore pod ok ochopo kare. Gimedo ni gisebedo ka gitiyo gi onge chudo ma giyudo ka koro owegi e lwet nono. Bende giwacho ni gima kamano nyocha nomiyo achiel kuomgi okawo ngimane kod mano mar nyathine nikech achiedh nade. Higa mar 2009 to nichulowa under contract to wasebedo kwa renewe higa ka higa ka gichikowa ni ka program orumo to gibro miyowa permanent and pensionable job. To kanochopo higa mar 2024 dwe mar 6 ne gindiko jomoko kuomwa ma gimiyo barupe mag permanent and pensionable to wan giweyowa e lwet counties. So we was 117 of us, but then